dwe mar auchiel gikone. Gin ang'o gini ma ng'iyo mos kaka jotelo ni magi gin gik manyalo konyo oganda kendo golo oganda e dwaro moko manyalo rwako gi tembe manyalo thiro dongruok gi ngima margi. Gima duong' ahinya Bati en ni for the first time wan kod budget committee chairman mar bunge majaluo. For the first time wan kod budget committee finance minister majaluo. Abende ka David Ochieng abete budget committee. Tang'eyo ni kanyoro budget mahiga ni ochakre ni watemo kabisa. Mawatielo gik mang'eny kabisa manyalo tielo budget masani. Isiwinjo kata ndi wuoyo kuomgi e meeting magitimo mag ODM kod koma kero odhiye. Ni watemo tielo kabisa wach mar nderni, wach mar osuptende madongo mag counties. Watemo tielo pesa kabisa wach mar weche mag pi, weche mag pith, gi weche sana sana king'iyo kama ai kucho. Nitie gik mang'eny manoko timre ka kinde mokalo. Wang'iyo nto mane manyak watim matimre sani. Anyalo nyisi ni ok wahero kwanogi. Bina ano kapara mbele kwa kwanogi. Lakini anyama na nyisi ni kaka nderni sani. Yunyo kogana machielo yuak. Nderni moket Homa Bay, gi Migori, gi Siaya, gi Kisumu. Pesa gi kao bilion 40 kama. Manderni kende moket thurwa kocha. Changamoto mantie masamoro chendo en ni waketo pesa to ilando gi to chiugi. Anyalo nyisi kaka ranyisi ni incho land nderni dwe mar 12. Nderni mar chopa 18. Mo land Siaya to land Kisumu to land Migori, nderni migo lam. To wiga dek mokalo ndergi kondo duoke lendo. Ni joma noduoko papers magi itendari no kodoko maber, moko noketo be mang'eny mamala ahinya. Moko bedo kanda achiel kende moduoko tender to ko qualify. Koro ng'eny gi oduoke ano? Oduoke lendo kendo. Manyo lendo kendo last week. Kata maga ma ugenya kucho. An nderni mono land nderni 4. Ano kendo duoke e lendo. To pesa gito nitie. Koro gima sama mochando wa ma jopiny be nyaka ng'e en ni processes mag golo pesa e budget machop chak tiyo. Samoro ka okinde kabisa. Ibo Oland kaka koro sani affordable housing. Ibo Oland gero ute kata 600 Migori County, kata 800 Homa Bay County. To samo lande ni to chieng' ma iduoko tender, to tender joma duoko koromo, koso duok ma karatasi ko donjo maber. Kaka sani ng'en EGP. Koro ko donjo maber nyaka duoke kendo. Koro ka okinde e masa moduoko wachien. Lakini wach mar pesa manie budget tanyalo nyisi ni dhondo Batandi gi dhondo Bombadi osetemo kabisa. Kiji gine joma tiyo go very closely. Pesa moket kata mana injo kaka ruwo wach mar Russia. Russia wase we chakre 2013 mondo obed level mar kaka MTRH Eldoret. Wase go kabisa tamor ni sani kata kano anyaparo kano John Kenya kwanza kano dhi Homa Bay County the first time gikir gimono wuo en mano kende ni wa all gidhi Eldoret wa all gidhi Kisii manyo chieth. Sani koro uket billion a beach kendo ukete under something called 223 no kene budget to kete through that constitution mondo hospital no dhi mbele. Wageno ni joma oket mondo gero hospital ma Russia buro tiyo maber mondo dweche 18 modong ni mondo kendo wapush kabisa omo luga ma NPS mar chieth mondo waneni pesa moket go kudog kendo Nairobi ni budget nyoro chopo mokalo mok peso tigo en gimo wang'iyo kabisa kendo very closely. Alright. Ero kama nanya Russia no e Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kaka jomoko tindo ng'e. Mjumbe